E gino maneno kaka lokruok mar paro, piny owacho koro wacho ni jo-Kenya ema biro wacho omenda ma gineno ni ber mondo ong'adi kuomgi ne okumba mar thieth mar SHIF. Migawo mar thieth koro chano kawo pach oganda e wi kaka onego ket omenda ming'ado ng'ato ka ng'ato 2.75% mok kal siling 5,000 kata weye aweya e 2.75% mondo ng'ato ka ng'ato ochud kaluwore kod osache. Mae timore sama riwruok lakteche KMPDU odhi e doho mar chungo keto e tim chikni ka giwacho ni pach jokanyo ne ok okaw. Chikni yango familia kaluwore kod yuto margi. Ot ma yutone wuok kuom joma ondik tich biro bedo ka chulo 2.75% mar osachgi dwe ka dwe e aguch okumba thieth mar Social Health Insurance Fund. Chudoni ibiro tim tarik 9 dwe ka dwe. Chikni bende dwaro ni omenda ming'ado ng'ato ka ng'ato ok onego bed matin ne siling 300. Ne jogo ma ok yud osara, ibiro dwar mondo gichul 2.75% mar yuto margi nyadichiel e higa. Piny owacho oseketo okenge mag nono yuto mag jogo ma ok ondik tich ayanga. But I also want to clarify. I have seen people saying that, so that means somebody will pay 100,000 plus. No, we have a cap of 5,000 shillings. The minimum is going to be 300. And those who cannot pay, then through the means testing as determined by government, will get subsidy. Magi timore ka doho sani ochungo mondo chenro manyien mar okumba mano SHIF kik chak tich nyaka bi winj burano manochwal kod riwruog lakteche ma pacho ka KMPDU. When you see the basis of that act, it's actually going to make many Kenyans have impediment, not able to access healthcare as expected. Till the time that now we have finalized the process, which includes public participation, stakeholder involvement, until we finalize that process and say, now here we have with gazetted regulations. That is the point which when we will say, this is what we have put it at. Chung' malong'o e wi osuru mar okumba thieth pok obedo. Kata kamano, jatend migawo mar thieth temo neno ni chikni okadho kendo juogono ochakore mapiyo piyo kaka nyalore. Ka giwacho ni odhi siro kendo jiwo sekta mar thieth ahinya kokalo universal health coverage. Either with a cap or without a cap, Kenyans are going to give us that decision. If we are capping, how much? All the submissions that we even did to Social Health Insurance Act, none was considered. Otherwise, if that was done, then the act in itself will have been sufficient enough. We will have not taken it to court. Kata kamano, jogo ma onge nyalo mar chulo omenda ni, piny owacho kokalo pend chik biro nono jogo madwaro kony kendo piny owacho mamalo kata mano mar kaunti biro chudo negi. E siasa ma odiochieng' en ni siasa mag temo mbi e kind jotelo.